Sirikal kaonti ma Kakamega igeno ni biro bago romo gi jotend riwruog lakteche KMPDU wuok tich mabiro mar lalruok ewi ng'anyo mar lakteche mosekelo ng'ikruok e osiptande mag piny owacho e kaontino kuom kinde mahewo dwe achiel sani. Gigeno mar chopo e winjruok, laktechego ne odhi e ng'anyo ka giywago lwasi marach mar tich, ka gimedo ni sirikand kaontino ne orem rito singo margi e winjruok mane giketo e kinde mokalo. Jatelo mochung'ne migawo mar thieth e kaontino David Alila kane loso e kinde nyasi mar hingo jumb dhialo jochiw thieth e kar chung' od bura ma Ikolomani nonyiedhore e lela ni nok mar jochiw thieth, nok mar yedhe kaachiel gi nok mar osara gin moko kuom gigo ma midhiero ma jochiw thieth go kale. Wach ma kamano bende nosilwedo gi jatend duol mochung'ne jochiw thieth e pacho ka Collins Otieno Ajwang' mane okwayo sirikal mondo oluw chike. You guys and the doctors themselves, I think we are going to get a truce soon, very soon. We have a meeting, I think it is on Monday. We have a meeting on Monday, and I know that we are going to reach a consensus so that these doctors can come back to work. We had a problem with the board, but His Excellency the Governor has made sure that we have the board now. It is in place. And he has actually given directive, which we have to follow so that the doctors' welfare is met fully and they come back to work. They help us to reduce maternal, neonatal mortalities because they are always available from the lowest level of facility, which is a dispensary. Challenges tuko nayo moja ni shortage of staff. Shortage of staff kwa sababu watu wanaretire, waguzi wengine wanaenda ng'ambo, na hao wakitoka namna hiyo, wale wenye wanatoka na wale wenye wanaingia wanakuwa wachache ukilinganisha na wale wenye wanatoka, na population nayo inakuwa mingi. The parliament has already instructed the ministry to employ the nurses permanent pensionable terms, the nurses who are employed under UHC terms. But now it is a cat and mouse game. But I believe the government of Kenya has the resources. If they mean well for the nurses, they should employ the UHC.